Manoendo ma ogwel otiko endo mar ODM Mikai Catherine Okoth sani endi koro kwayo mine mar mondo mi koro owuog oko odiochieng' endo makiny mondo mi gisir chenro mar Raila mano endo mar Azimio la Umoja e gwenge mag Kasarani kanolero ni koro kuom sani endi tend Raila ma biro miyo joma mine mano endo mijing'o kanyakla bende koda ka chir mar chung' mondo mi okwangi sama bende koro boyier jotelo mago mabo tiyo chakre higa manyien. Mheshimiwa Catherine Okoth, an mheshimiwa mogwel e Nairobi, kendo an jatend mine mar ODM Nairobi. Baba oluongowa tarik 10 to mine omor malich ahinya nikech baba ochung' kod mine. Koro tarik 10 no wadwa dhi mang'eny kaka nyalre mondo wadhi winj gima baba oluongowa to pachwa malong'o to paro ni baba dhi lando chung' mare kaka president mar pinyni. Mane pachwa to wamor kabisa gi dhi kanyo mondo wadhi winje pach baba ni. Chung' mar baba biro benefit wa nikech baba ochunga gi mine. Baba ema gore kuom 2/3 gender ni. 2/3 gender no en mana gimo ofevo mine wan. Koro wang'e ni baba kobedo president mar pinyni to mine wabiro bedo e sirkand baba mang'eny nikech baba ohero mine, ok wiye ok owil gi mine oko. Kendo mine, population mar pinyni, mine nigi kura mang'eny moloyo chuo. Koro mor mar baba nikech ohero mine, mine biro wuok oko mang'eny gone baba kura nikech ging'e ni bang' kura to nitiere positions ma baba biro timo nade, biro miyogi kaka mine. Mine mano nyakwa gore ne. Mano nyakwa gore ne kendo wakete mbele. Ni baba kobedo president mar pinyni, jalupni nyaka bed dhako. Nikech mondo ket top up gender cha, mama nyaka bed deputy president mar pinyni.